hustlers ema go hand mutumba kare hustlers mage ma uwuoye adwa na chaka wachni mago gin mana weche maliekore nyaka sani KRA nosekwedo wach makamano. To ng'e maber ni mane gima ne sirikal ne gombo timo omiyo sirikal ni okoikore mar chiko ite ne jopiny. Wachna mogik ne oganda wa baba nyo wacho ni ng'anyo koro en wuok tich gi tich ang'wen. Waikre uru mar dhi ng'anyo nikech ng'anyo no ema sirikal ni biro winjo. Amoke wacho ni Ruto nosewacho ni en dhode nitiere thuolo mar mondo mi ng'ata nyalo dhi loso kode. Raila pod oramo no kod wadhi. To dhode bedo thuolo to kanyoche wawuok tarik 20 ni mondo wachak wuoth mos. Mwawuotho mos. Ka wadhi chiwo gima duondwa wacho nikech baba nowacho ni ibiro or ji matin to dhi kuma entie. Jo Kenya nonene kuma ne entie. Nwaneno ma barricades mag jo GSU kodino wanga yore te mane nyalo dhi kuma entie. Moses Rajoro wach ni mogi ka wachiko twak maro. Wach mogik en oganda luon ni chien kucho kanyo pok ng'anyo manyocha obedeni mar 20th yudo ka